Jobodaboda ma Awendo sub-county ochwalo ng'ur e wi rochruok mar arita e gwenge ma kono ka giwacho nitie jonjore ma bende getogi kotelnegi kod jakom ma kojolo ma sub-county no ma Awendo Martin Abira. Giwacho ni thoth jobodaboda osema apiko maggi ka gintiere tich ka koro gikwayo bila mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo. Koke kaunti ma Migori, George Juma miyo waler mathoth ewi wachni. Joriemb bodaboda ma Awendo osebedo kedo pod medo ywak kaoto ndi kod kuo mar apiko ma kinde ka kinde. E kinde ma dwe achiel moko joriemb bodaboda gi ma Awendo wane giselalo apikni moro ma auchiel ka bende kata moko kuom joriemb bodaboda bende osewito ngimagi ka omonj kod jokuoge e sechego mag otieno. Joriemb bodaboda ikawo tele kod jakom margi mar kojol Martin Abira wach nitiere kata peyni moko e sub-county ma Awendo ma oting'o apaya mowuok Oyani nyaka Ulanda ma thothgi ok nyal tiyo godo ka oseromo kar sa achiel mar otieno nikech jonjore geto gi apaya no. Kino selal dwe mokalo apikni moko lala moko rema auchiel kendo ji adek beno sang'ielo rengo ke moko chod ng'uti gi mana dieri e piny mar Mariwa gi Mabera Nyabera kichomo rut Moyani koseromo sa achiel onge japik manyalo dhi e rut Moyani kochomo Ulanda jothuru adieri kose miriambo. Joriemb bodaboda giwacho ni moko kuom jokuogegi idho apiko kaka jowuoth ka bende ka gichopo kuonde ma koro ji onge gilokore kod joriemb bodaboda kendo gimayogi apiknigi. Inyal goli kata stage kaka jawuoth to kiki kodi e kor tiang' tipo ma ka ng'ato osego toki to ng'ad to ogoi kanyo mitho kanyo mihinyori ka to ringo dhi ga piko idhi report ka obila to obila okaw action moro amora. Samoro ng'ato nyalo goli kaka siganga manyako ma jaber ma tera kuma kama to kiki kode bath tie chiel kama to koni wakonyra kama tin to kichung' matis ni tipo mana ka jomoko sewuok ne itiang' ka Kidhi e choo chunga piki kidwodo ka piko ni onge kidhi e landi dhi lokara lao ka dhi ng'e kimin dhako dhi go mbaka ke jirani kiduonge na ide chuonga mo jache ng'eny sama uni dhi loko jaket kidwodo ka piko ni kora pino sebedo kala lanya sana sama kuonde ma pikni lale gin kuonde minene opira gisetarita kwe gengo mag Awendo magiwacho ni ok osewuok oko mar konyogi e kedo kod kuo mar apiko e sub-county ma Awendo. Sabedo ke chien kucho chik oko yie mondo wakaw chike lweto wakaw jogwa miyo obila mondo miyo timnegi nonro to jogi duogo neno kiwuotho ng'anjo mana oko ka koro miyo jopiny bedo gi chuny machwer. Obila nyalo dhi ka kong'o didek e juma to mondo mi gipatol e kor gwenge gi partner gi chiefs kuo mar apiko osebedo ka ng'eny Awendo ka kendo wasetemo koni gi koni kwatudore gi afisas magwa mondo mi wakony gini to waneno ka tamore. Gisingo jiwo arita kendgi giwegi kaka yo mar kedo kod kuo mag apiko masani medre gwengego. Gima duong' madawacho en ni wang'ere kaka jobodaboda. Kineno ng'ato mantiere bathi michich godo, please report ne ofis masani wayiero matiyo kaka interim. Seringo kod ng'ato idhi kode Oyani chak idok kode Ulanda chak iduogo kode chij gi ng'ani nikech samoro kodhi onyiewo chisel tin mang' nogoyi gi chisel niendi. Notice mwachiwo ne jokuo kada na chudhe moko ne apikni kuone ma ochunge ni chal ng'ama yiero sanduge e furniture. Komachielo joriemb bodaboda gi ma Awendo bende koro kono josiasa mondo kik donjre e yiero ma jotend bodaboda sub-county ma Awendo e seche mag dhi nyime kod chano yiero e kinde machiegni. Ne wakwayo ni giwewa a little bit free mondo wabed gi total freedom mondo mi gigi watim ka wan free. Ka watimo yiero ok wadwa ni ng'ato donje yierowa. Wadwa ni yierowa giwewa thuolo watim yierowa as per constitution mar sako yierowa mondo watim freely. Gavana dwaro ng'ate to waduto te wan ng'ate wan joge ne te koro wang' ni thuolo ma wakwayo gavana owewa wayier ng'at ma wadwaro wamiye otin mitula ti kodwa kaka jopikipiki kaka joyuth weteni kaka jok ma siri kaka jok marom kodi kaka jok man ngufu kaka in gi ngufu kaka jayuth wadu mondo mi iket Awendo obed maber kech ine wang'wa ka gavana onge. Administrator ma sub-county ma Awendo Elisha Mitula osingo joriemb bodaboda ni gidhi bedo kod lwasi makare mar yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro. Mitula wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori ok osebedo kendo ok bidonjore e yiero ma joriemb bodaboda e sub-county ma Awendo ka omedo ni kony ma gidwaro emi biro chiwnegi. Ne Nyakalondo mar Moi kuok e kaunti ma Migori, an George Juma.